Jopiny ma Yala onego achije ariyo mag njore ka obila achiel mar okwach kich bende oyudo hinyruok e wiye bang' rakruok motelo bedo e kind achijego kod obila e boma ma Yala otieno manyoro. Kanoyango wachno, OCPD magemi Yala Charles Wafula oyango ni obila mag okwach kich ne oriko tim apedha mar kedo gi njore e boma ma Yala e kinde mane girade gi jonjorego. E sach rakruok ma kamano, obilano noyudo chuma mabith kod apiko michich ni nyalo bedo ni ema nitiyo godo e kuo mar apiko e alworano. Wafula omedo ni jopiny manoyudo maling'ling' mar rakruok ma kamano nochopo kendo tieko ngima achijego kanyo ka koro nonro dhi nyime e kinde ma ringregi osechwal e kar kano ringre ma Yala. With the thugs who normally snatch their phones and other electronic equipment. So as a result of that, yesterday, around the Moscow area, one of our officers who is attached to DCI managed to find two young youths who are armed with a clubber, a metal bar, which is here. And on the process, he challenged them to find out what they were doing, but instead they opted to attack the officer. And as a result of that, the officer was critically injured on the head, but he managed to struggle with them and he managed to snatch this item from them, and he used the same equipment to defend himself. So the two suspects managed to run away, but